Wach machal kamano kodhi county ma Mombasa mokuom Oganda jo-Akamba magin jogo ombulu county ma Mombasa wuok oko mar siro Hassan Omar Sarai laro kom gavana Mombasa yiero ma tarik 29 dweni. Mike Buvi Sonko mane okopuodhi ng'wela rakomno ema otelo ne Oganda go kakoro giwacho ni Omar ema nyalo miyo gitelo makare. Sonko ne odari kweth mar Azimio One Kenya Alliance kendo riwore kod jo Kenya Kwanza toka ne othiche oko e piem mar Compton County ma Mombasa. Dola hii kesho, hii tarehe 29, kila mtu ni voter, kila mtu analinda kura na kila mtu anahakikisha kwamba pia yeye ni agent. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu, the Kamba community ambao wamekaa Kisauni, they supported me to a man. The Kamba community that they are all over this town, please on Monday tupalize hii maneno asubuhi na mapema.